thicho oko Jeremiah ni jagoro margi kanyakla kod Vice Chair David Murade. Kweth machielo cha mano mar kanini kega bende nosethicho oko jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Mabende wang'eni natayo mabende jatend duod burano nagikete Sabida Chege. Ema wacho ni kabe wan piny marango sheria kendo luo sheria ma political parties gi teach marriage of political parties. Sanine bedo no wase call for resignation of register of political parties. Nikech kamuketo ani en wach gimiluongo ni violations of Political Parties Act moko ribo be notimo kaka wantie ni nyaka sani. Kaluwore kamano sheria chik ng'iyo ni kidwa keto party leader Sharon. Political party leaders iketo ga gimiluongo ni NDC. Iwinjo kirango e 2017 kirango e 2013 jatend piny retired president Uhuru Kenyatta nomi leader ma Jubilee Alliance ndalo cha nobed piny gi National Delegate Convention kata National Delegate Conference ema notayo kendo wacho ni jatend party mar Jubilee en Uhuru Kenyatta kendo gibedo piny e National Delegate Conference 2017 kendo giwacho ni party leader ma Jubilee en Uhuru Kenyatta. Jubilee constitution kendo constitution duto matayo duond bura party leaders secretary general gi viongozi to temar political party leaders iketo ga National Delegate Conference okenga party members of parliament meet kamoro kendo itayo gi duond bura ma Kenya kwanza koka giketo political parties mano chiko tamore. Bende wach machielo mabende kata mnodisho manyoro pio